Adhiambo. Ramogi TV. Ramogi pod wantiere weche mag limbe Ruto kabende jatend piny oyawo ayanga apisi mar UDA kaonti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore maduond burano nigo mar medo siko tiende ei kaontis makaluo. Ruto ne oseyo jotelo mamoko e pachoka ma okoni osebedo ka nyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Jafwambo marwa Ali Abich miyo walerno. Bang' tieko yango gedo mag chenro mag dongruok e gwenge ma opogore e kaunti ma Homa Bay, e limbe mar dongruok ma sani otimo e kauntis ma Kaluo, jatend piny William Ruto ne oyuoro apis UDA mantie boma ma Homa Bay kendo yawo ayanga ka en ofis mabiro bedo katudo chenro mag UDA e kaunti ni. Jatend piny ne orwaki ofisno gi johera mag UDA e kaunti ni, josiasa mag UDA ka achiel kod jotend duond burano. Jatend piny mane loso bang' yawo ayanga ofisno ne okoni dwaro mare en tieko siasa mag dhoudi e pachoka ma okoni osebedo ka onya e piny Kenya, kama ne okoni mana duond bura mar UDA kende ema nyalo riwo wi oganda jo Kenya. Mimi nasimama hapa Homa Bay leo kuwaambia watu wa Homa Bay waingie katika chama ya UDA. Homa Bay mko tayari? Homa Bay mko tayari? Unajua why I am doing this and why we must do this and why UDA must register members in every part of Kenya. Ni kwa sababu siasa ya chama ndio itatusaidia kuondoa siasa ya ukabila. Jatend piny Ruto ne oseyo jotelo moko e pachoka mane okoni osebedo ka goyo siasa mag dhoudi ka omedo ni en kod geno ni obiro yudo sir motegno e gwenge ma Kaluo. Tunataka kupanga chama kwa taratibu mzuri. Na hakuna mtu wa chama bora kuliko mwenzake. Mimi nataka niwaulize sisi wote wale wanachama wa UDA 1136 tunataka tarehe 9 kila mtu aamukie polling center yake. Tuchague wale watakaotuongoza katika polling center, tutawapatia taratibu ya sawasawa. This time round siwezi kukubali nipate 0.8% hapa Homa Bay. Vile Tinga alipata 21% huko kwetu, na mimi nitakujia 21% na kwenda mbele kutoka hapa Homa Bay. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okoni ofis ma Homa Bay en ofis mar 4 magiseyawo e pachoka kaka yoro neno ni UDA obedo kod mbiye kor gwenge, ka okoni kaunti ma Homa Bay bende ma otelo e chenro mandiko jokanyo manyien mag UDA gwenge mag Nyanza. Tazama uone watu wa Nyanza wako katika UDA. Funguka macho, ile maendeleo rais ameleta sasa wamekubali kuja kwa chama. Hakutakuwa na ubaguzi, kuna maeneo ya nchi yetu ambayo ni chama fulani peke yake inaweza kuuza sera yake. Na ni dhihirisho ya kuwa hata hapa Nyanza na Homa Bay UDA itakita mizizi na tutauza sera zetu za UDA hapa. Josiasa mamoko mag UDA abeno oyoro e kinde nyasi no okoni duond burano sani kod waguro tiende e gwenge ma Kaluo mondo bed gi mbi mar ikruok ne yiero mabiro. Wajaluo will be part of Kenya. They are part of Kenya and they'll be part of the Kenyan agenda. Tunajua wengine washatoroka, watorosha huko wengine. Sasa wamerudi nyumbani wanataka kulinda hizi kura dogo wanafikiria wanayo hapa. Lakini sisi tutafanya na wewe, tutafanya na serikali, tutakuunga mkono. Angalia zile ngome zako. Mombasa tumefika 44% na ikiitishwa kura leo tuko katika 64 ama 84%. Na nyinyi watu ya Homa Bay, I want to tell you something, and the whole of Luo Nyanza, it is possible. Line up behind William Ruto. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.